Nyakoromogi erokamano kuom kete e Ramogi TV tarik en 24 dwe mar ang'wen higa mag 2026 intiere kama kare chieng' tich abich ni mar mondo mi yud weche manyien matimore pacho kaendi matimore pinje maoko achiel kod sigana mathoth magi e weche maopek. I want to say as this, that it will be difficult for anybody to stop any of these rallies, either in Vihiga or in Kisumu. Governor Masiaya James Orengo osingo ni romo mar linda mwananchi ma Vihiga kod Kisumu giko dirani biro bedo madongo kendo morito kwe. Kambi mar World Petroleum wuok tung' mosuo gi piny owacho ka giwacho ni onge chik mane giketho e kelo mauta e pacho ka. Wayudo mana ka hospital mobedo en panel den mana chiel in each and every sub county manyalo offer the SHA comprehensive. Wan gi kwayo maduong'. Hospitende gi nyaka medi, insurance be nyaka bed comprehensive ne japuonj ma Homa Bay. Ma wawacho ni mago koko timre to wach klase ma wabolo. Jopuonj mag Kuppet kod mako ng'anyo juma manyien e midhiero mar SHA kata bende migawo mathieth nyoro ndonje winjruok gi jotendgi. Nyakoromogi lewa duto mag tudruok gin mago ma oyaw ariade kauchiel nono ndo achiel kachiel e YouTube, Facebook achiel kod X mar Ramogi TV. An be nyalo achiel kachiel kokalo e Facebook page mara mar Ochieng' Manuel Wago kod mbaka e weche manyien mabiro bedo ka wakeloni gi lakseche gi nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko marwa en Lizo Tieno machiegni. Kawachako ni jatend piny Kenya William Ruto chako limbe mare Mandalarie County ma Murang'a kendo timo limbe kuonde chung' od bura ma Mathioya, Kiharu kod Kandara. Yote ne ogai mar DCP Rigathi Gachagua mosebedo kawacho ni en ne ogai e gwenge mag Masawa. Ruto gweyo kore ni onge ng'ato manyalo ketho osiep e kinde kod jo Masawa. Jafwambo marwa Chris Owino ne ni Murang'a kendo losona report machal kama. Mathioya, Kiharu nyaka Kandara. Jatend piny William Ruto ochako ng'wech mare mar keto ombulu mohewo 700,000 mag kaunti ma Murang'a e ukapu mare motelo ne yiero maduong' mabiro. Kaka yo mar nyono mbi mar ogai ma DCP Rigathi Gachagua e chuodho, Ruto ogoyo kore ni osiepe kinde kod jo Masawa ne oloso kende kendo onge ng'at manyalo thege kodgi. Mimi nimekuwa rafiki ya watu wa Murang'a na mimi nimepangana na watu wa Mulima vile mimi nilianza karibu miaka 20 iliyopita. Kuna watu wanafikiri ya kwamba watakuja kunipigia makelele, ati waniletee matusi, ati wanikejeli, ati nianze, ati nipoteze barabara. Mimi nataka niwaambie hawa watu mnapoteza wakati yenu. Mimi na hawa watu wa Mulima tuko pamoja, chanda na pete, na tunasonga mbele pamoja, na tutabadilisha Kenya tukiwa pamoja. Ruto opako rekod mare mag dongruok e kaunti ma Murang'a kod gwenge mag Masawa ka onyiero kweth mobalo kod sirikal ni gin jogo maonge kod paro kod chenro ma ginyalo uso ne jopiny. Si ni kazi ya kila mtu itamuokoa? Si kila mtu akuje na kazi yake? Ama namna gani watu wa Murang'a? Si mimi William Ruto nitakuja kusimama hapa niseme kazi ile mimi nimefanya ya barabara, ya stima, ya soko, ya affordable housing. Vile unaendelea kutujengea masoko, vile unaendelea kutujengea barabara, vile unatujengea stadium, vile unatuongezea stima, hata sisi siku ya kura tutakulipa kwa hayo maendeleo ambayo unatuletea. Jotelo mag Masawa mane utene e limbe makawuono oumoye gi piny ni gwenge mag Masawa poni kod jatend piny William Ruto. Wananchi watajiamulia na hawataki broker, mtu ya kukaa katikati ati ya kusema wewe ndiye ataamua kwa niaba ya wananchi. Kazi yetu ya kuchagua serikali ni tukue ndani ya serikali ndio tupate maendeleo. Tukue kwa serikali tufuatilie ushuru. Ndio hiyo keki ya ushuru ikikatwa Kiharo inapata. Wale majamaa wanajaribu kushindana na sisi ni watu wa matusi mingi, kisirani mingi, hasira mingi, matusi mingi, lakini kazi hawajui, mpango hawana, agenda hawana, sera hawana.
Jopiny e kar chung' od bura ma Kiharu kata kamano okwedo chenro moro amora mar chuno jaod bura margi Ndindi Nyoro mondo riwre kod jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Mimi nauliza Ndede kama ndugu yangu, hiyo mambo anaongea haiwezi fanyika ukiwa nje ya serikali. Tunauliza Mheshimiwa Ndede arudi kwa serikali. Ya mwisho, watu wa Murang'a wanauliza Murang'a oye! Oye! Mimi nasema tu arudi kwa serikali. Limbe mar Ruto e kaunti ma Murang'a dhi rumo odiochieng' makiny kama odhi timo limbe e kar chung' od bura ma Gatanga. Kiharu hoye! Piem mar siasa e kind jatend piny William Ruto kod ogai mar DCP Rigathi Gachagua ewi ombulu mohewo milion 6 mag jomasawa onenore e kinde limbe mar e kaunti ma Murang'a kama jatend piny William Ruto oramo ni onge ng'at manyalo ketho chike kinde kod oganda jomasawa. Chris Owino, Ramogi TV, Kiharu, Murang'a County. Gavana Masia James Orengo yango ni romo margi malinda mwananchi giko dirani Vihiga kod Kisumu biro bedo gi kwe magi owacho kene mane oloso gana twa kod ute fwambo dhiambo makawuono motene rombe mag siasa ibiro bag kiny kod Jumapil Vihiga kod Kisumu. Kaluwo kamano Orengo bende okoni linda mwananchi duond bura ei ODM matero nyime dwach mosendore Raila Amolo Odinga mar kedo ne demokrasia kowacho ni nyaka nene pok ne oneno ka Raila oting'o ODM kadhilalore gi duond buche mamoko matindo kaka UDA kaka ne ogai mar ODM Oburu Oginga otimo. Waronjo dala tek ahinya ni dala gi Jaramogi Oginga Odinga, dala gi Raila Amolo Odinga ni ji kako James Agre Orengo koko ni ng'ato nyalo keto ne ringo kae ng'at maringo gi Suraru mong'e Obama ni Orengo kunyal donjo i Kisumu omiyo wadonjo Kisumu kendo wan Kisumu kendo wategno kendo wategno. This is a people's movement and we come in peace and we preach the language of peace. To change Jumapil nwadhi lemo Nyalenda to bang'e wan gi rally maduong' ma wadwa timo e Kisumu kama pok otimre nyaka rally monogik mana Raila otimo Kisumu kae. Omiyo adwa kwayo jothurwa woguru oko ta medo wacho ni ODM otegno. Ng'ama ketho ODM en ng'at miluongo ni William Ruto. Nyaka nene Raila ne pok oting'o chama ma ODM ne dhi romo gi chama moro kata obed UDA kata obed Jubilee e State House. Chon nowacho nyaka ji rom kamoro diere eka inyalo wacho gimoko mowinjore. Iwinjo kata weche mag zoning nye ng'acha opaso ne gi wach. Ne wanyisogi ni ng'ani wuondou. Sama nyo timo mano to UDA ringo i Nyanza kae. Omiyo wan wadwaro jothurwa obed motegno mondo wadin thurwa ka ni party marwa wetowa miluongo ni UDA. Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC kod dwaro mondo piny owacho ochune gi teko manyalo tero do achiel kachiel achije mitudo kod mibadhi ka giloso kawuono to jata tije maduong' Abdi Ahmed sidi kaka ker mar riwruok mabad migawo makedo gi mibadhi e pacho kama ugwe. Jokanyo mag EACC e pacho ka lero ni kata obedo ni Kenya timo makare Afrika ma ugwe kedo gi mibadhi rem bedo gi nyalo mar yalo buchego giwegi e doho osemono gidhi maber. Simfroso Kinda miolera. Makamano nokelo kanyachiel jokanyo mag duol makedo gi mibadhi e riwruoge mopogore mag pinje e alwora mar Afrika ma ugwe ka geta margi maduong' en rido kenge mag kedo kod chin mibadhi e alwora mar Afrika. Romo no manochakore ayanga chieng' wuok tich Jumane orumo ayanga kawuono tok jadatije maduong' ka EACC e pacho ka Abdi Ahmed ka otelo mar ker mar riwruok mar IACA kowuok kuom nyawadgi ma piny Uganda. I'm honored to take over the responsibility of running or rather leading the institution for the next 1 year.
As you may know, this institution is comprised of about 7 countries: Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda. We also have Djibouti. Today we admitted Zanzibar. As you may realize, corruption and illicit financial flows nowadays cut across many countries. One may commit an offense here in Kenya and they run to either Tanzania or Uganda. So the first thing that we do usually is the cooperation informally through information sharing, and the formal, communication in terms of what we call mutual legal assistance. So we want to ensure that that process succeeds among the member countries. Karoko jokanyo mag EACC, piny Kenya tolne Afrika ma ugwe kedo gi mibadhi kalore kod okenge magisegoyo kod mwandu moseduoki e lwet sirikal. Assets ma ji nokawo e yo ma mibadhi, Kenya ni okang' mamalo mahingo pinje duto makorwa koni. Mano mokwongo. Mar ariyo, aneno ka e yore mag ng'iyo kaka wanyalo konyo migepe mopogore opogore mag sirikal bende ogore gi mibadhi. Kenya osetiyo matek nikech wan gi offices kuonde mopogore opogore korwa koni, maneno ka jomoko pod ok ochopo kanyo. To mar adek, aparo ni wan gi telo mochung' motegno. Kata kamano, EACC wacho ni dwaro nitiere mondo sirikal ma pacho ka ogo duol no jek kendo miye teko mar tero aching' achije mag mibadhi e doho mondo odwok piny thuolo mitieko godo buche mag mibadhi. E kind riwruoge duto makedo kod mibadhi e alwora mar Afrika ma ugwe, mana piny Kenya kod Djibouti kende maonge kod teko ma kamano. Prosecution mag cases e court ni e ugaw mar Director of Public Prosecution. To mano komono Parliament ma Kenya ka mondo los kod jogo omi Powers Commission mondo gore gi mibadhi. Mano bro konyowa yo achiel ni obro loso time mwakaw kata seche mwakaw kwa wuotho kwa dhi kocha wa negotiate gi jogo mondo ter weche malo bro dok chien. Mar ariyo, watalam jok man gi ng'eyo motegno e wach cases go gin officers manie commission waka. Koro komigi thuolo mar tero weche ge court directly bro konye winjo cases go mapiyo, kendo aparo ni kata mana duoko mwanya yude court nyalo bedo mabeyo moingo kako sebedo sane. Jatelo no kwedo paro manitiere ni pondo chune gi teko makamano masani nitiere lwet jamin buche pachoka to ginyalo tiyo godo e yalo jotelo ang'aya. Kalure gi laws ma wan go sani, office mar DPP nyalo yie chiwo thuolo mar EAC mondo kaw joge moko o appoint kaka prosecutors manyalo ng'iyo cases go. Kochuno ni nyaka powers dutetre wuog kuome kisheria eka watimano, nikech aparo ni mano bo setimo ne migepe moko mag sirikal e Kenya ka. Abdi biro bede komno kuom thuolo mar higa achiel mabiro. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. E kinde modong' odiochienge 4 kende tilero chenro madhi nyime sani mandiko joluto ombulu, jodak mafunyula kod Butula to iwacho ni pod yware timo kamano. Kaluwore kod apisa mar IEBC ma Busia, nyaka sani atamalo 62 mag jodak ma kaunti ma Busia emosendikore kendo ok gidhi chopo ageto margi. Ne en geno mar duol mar yiero mandiko jogo ombulu manyien makwan gi romo 7,600. Kata kamano, jogo mande wuok mar ndikore gin 3,300 e od bura ma Butula. Rowere ojiw mondo wuog oko ndikre mar miyo gi thuolo mar yiero telo makare. E sama gwenge mafunyula gi Budalangi oyangi ni osendiko jopiny matin. Kufikia hivi sasa bado hatujafikia ile matarajio yetu. Tarajio yetu kama eneo bunge la Butula ni kuandikisha wapiga kura wapya 7,600, takriban 7,600. Kwa hivi sasa tumeandikisha takriban 3,300. Hiyo ni kama 44%. Kuelimisha pia jamii kujiandikisha. Lengo kuu pia ni ensure that wakati ambao wananchi wanajitokeza kujihusisha katika masuala ya uongozi kupitia kuchukua kura. Kama kijana nimejionelea ni vyema ni jisajili kama mpiga kura ili niweze kuwa na sauti wakati ambapo nitakuwa napiga kura. En wach makoro chuno jokanyo mopogore opogore otudre kod apisas mag sirikal e kaunti ma Busia mar jiwo jopiny ondikre. Kata kamano, gwenge mateso to oyangi nosendiko kwan mamalo mar joluto ombulu.
Gavana Mabusia Apollo Tuma oywak ni gisechwalo opande maromo 25,000 e gwenge mafunyula chakre higa 2022 mana ji 2,000 kende mosendikore kaka joluto ombulu. Kamano bende ikwayo mon mawuok Uganda to otedo pachoka ondikre kaluwore ni nosemigi opande. Maeneo zingine watu hajaelewa sana umuhimu wa kujiandikisha kuweza kupiga kura na ile tunasema kuparticipate kwa ile demokrasia. So utapata wengi tena ni vijana. So hakuna haja tuseme kwamba hapa tumechukua kama hapa Funyula zaidi ya vitambulisho kutoka 2022 zaidi ya vitambulisho 25,000. Alafu kwa usajili unapata mko watu 2,000. Kata kamano washnikilo lure kindowere mawuok Angorom e gwenge mateso mawacho ni jo siasa sani tiyo gi ji mawuok e piny Uganda kendo ndiko gi kaka joluto ombulu. Niko na wasiwasi ya kwamba kuna wale vijana kutoka Uganda wanakuja kurejesta kura hapa kwa border hapa Busia ama hapa Ngorom, sababu hapa Ngorom iko kwa borderline, na hao vijana wanakuwa ferried na wale viongozi wenye hawajui mashida yetu. Mambo ya kutoa watu Uganda kule na some candidates wenye si wazuri wenye wanataka vitu ya shortcut, hii hatutaki. Tunataka mambo ya Busia ibaki ya watu wa Busia, mambo ya Kenya idisaidiwe na watu ya Kenya, kwa sababu our vote is our voice. Gidwaro mondo kasarita etong Kenya gi Uganda kendo aibiso nono matur joma ndikore kaka joluto ombulu e gwengego. Naomba security at our borders because ini future yetu. Tunasema kura yangu future yangu. Muganda kuja kunipigia kura hajui ninachohitaji hapa chini kwa ground. Msikuje kununua kura kutudanganya. Sisi tunajua watu watafanya kazi na tutawapigia kura. Lucia War, Ramogi TV. Kambi modhi mar One Petroleum mane piny owacho mar Kenya dagi mauta mane okele pachoka seo weche mosebed kiwacho ewi mauta mane gikelo. Giwacho ni negiluwo kenge duto gi puoth mar piny owacho kopogore kod andika mar oboke moro e pachoka. Giwacho ni gibiro kawo kenge mag chik. E andika ne ute fwambo gilero ni tarik 18 dwe mokalo migawo mar teko noromo kod jokanye sektano ewi mauta magin go ka winjruok nobedo ni omed mauta e dero mapachoka. Tarik 19 giwacho ni migawono nondiko negi kod kembe mamoko mag mauta mondo gior bechgi ne kelo mwanduno mapiyo kaka nyalore mauta e kind metric tons 35,000 nyaka metric tons 85,000. Kaluwore kod dwaro mamalo mar mauta piny ngima, kelo mauta ne nyalore mak mana e nengo mamalo. Giwacho ne giyudo meli mating'o mauta mar British Petroleum mane dhi e piny Angola kendo nonyalo chopo ne Kenya mauta mana e ndalo 3. One Petroleum wacho ni neginyiso migawo mar teko wachni kanyakla kod chal mar mauta kendo ne omigi bei makare manopodho kod migawo mar ohala. One Petroleum omako ni mauta ni nie rang'iny mowinjore chichni mag pinje kanyakla kod mano mar Kenya. Gimedo ni kikruok mar mauta bedo ga kendo en gima ong'ere e piny mangima kanyakla kod piny Kenya mosebedo kod mauta makamago. One Petroleum wacho ni tarik 7 dweni nosechula tamalo 20 mar mauta ni kendo nochwal ne kembe mopodhi mar uso mauta pachoka kapok chik manyien nowuok. Karaben ni gisan ne gisetiyo gi omenda modhuro kendo onge chik mane chikogi donje winjruok manyien gi piny owacho. Giwacho ni ne gisiro sirikal kendo goro boke mag bendho ne mwandu mane osechak chwalo miuso e pachoka. One Petroleum omako ni ne ok gimanyo rak ni piny owacho emanoro ne gikwayo mar kelo mauta magiwacho ni ne opodh gi rang'iny kendo nengo mare kokalo e andika. Gimedo ni kambi kod directors magi igeto e lweny ma ok ong'ere. Kuom mae giwacho ni gibiro kawo okang' mar chik mar rito nying-gi kod mar directors magi. Jatend duond bura mar United Green Movement UGM mano David Maraga okwedo wach josiasa mamoko matiyo gi rowere kaka jonjore kinde rombe mag siasa magi kar miyo gi tije manyalo loko ngimagi. Magi ne wacho kinde mane timo limbe margi Kisumu marango kaka nyalo lok taka mwandu gino manyalo miyo rowere thuolo mag tije. Owacho ni josiasa matiyo gi rowere marach gin mago maonge agenda malong'o. Tijgi en mana manyayo siasa mag koko gino moko winjore kata matin. Maraga bendo jojo piny mapoko kawo pande magi moseduogo to pod olewo kuonde apise mag piny owacho mondo miyo kawgi ko jorowere mondo miyo ne ondikore kaka joluto ombulu ni mar gine magiloso tamalo 70 mar kwan oganda jo Kenya.
Wan kaka jo United Green Movement Party wabiro ka nikech weche ariyo. Namba achiel en mar kwayo jo rowere mondo okaw kura nikech kura ma wadhi goyo e 2027 en kura madhi luto Kenya enam matho chuth kata kura madhi waro Kenya. Very many of our young people are not employed. The sad thing is that some politicians and even some government agencies are taking advantage of their vulnerability. Give them a bit of cash and use them as goons. That is something we condemn. Any leader, what he is sold, should be thinking about devising opportunities for these young people. Ya Karamogi gi report ma otino record duon bura ma UGM no biro kakao ywe mokongero kamano waneni mos ka wan tiere apisi mag KPLC man emergency Kisumu office mano as Bonosiga mano KPLC house Kisumu kod jasembo mokendo nyarasemo mabino ngere kaka local dabiro kamano kuom ketera mogitingi gima tothero kamano Kevin Otieno bende kuom kete kendo chino Chieng Emmanuel weche mag siasa waluo mos pod warito sa pod chon kikiri mabor nya Karamogi wadugo tok yuyo matin. Chenro malero kitwa gi timbewa pod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man koro maru ng'engno. Ema sokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok oganda wa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Udikoda an James Rabala Kwasera Jambu owarga chie. 111 Ngeso kangeso saa 1:45 otieno. Beikori mar doke pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa dak efreto wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendni wa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Sacha, wakale gik matek ahinya e kama nwamini timor. Omiyo koro an akoyudo chieng' ma kawuono ne konywa kelo mor mang'eny e ngimane. Jakor Mogejuang tich abich kachopo saa 4 e wang'e. Kamae e kaka wamoke ka wakelo ni pado maliet mag luo benga luo rumba. To kachopo saa 5 wakelo ni ajawa maliet pass. Asingo ni chunya nyaroegi. Kakise winjalo Nyakwara Mogejuang abiro e ground takelo ni ngero mar joma kadonje ground kata guyo gi mafans takelo ni kaka pache ge chalo. Ngero ni isewinje kanye to oseti kode yo machal nade. Kokale chenro ni endi radio Ramogi kawa tudore achiel kachiel kawariwore kod Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jothumbe gieki magocho live ka tokeno 10 live band mochiek nyaka macha tuna. Nyinga DJ Kolokol Instrumental. Boy handsome mama dawero jibed and breakfast sama tekni tiluonga mane ngeja entertainer. Nyinga en Solomon Atito Kapaya gudi kete manaka. Koba. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro pod en mar ang'ich welo. Kawadhi nyime
en ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga omedo jiwo chung' mare duond bura mar ODM nyaka ta kod luoro komaro ne gisedeso jogo man kod chung' mopogore gi ODM kuom kinde malach. Nolose Ward ba West Sakwe kar ching'ol bura mabondo. Bura wacho ni demokrasia mapacho ka oyiene ng'ato ka ng'ato golo pache, to kamano ginyal yie gi paro moko madhi ataro gi chung' maduond burano. Steve Biko Mioler. Rangach makango ka Jaramogi ka emane ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga otiyo gi thuolo mar kwedo moko kuom josiasa mag ODM mowacho ni osebedo ka nyayo siasa mopogore gi chung' mar duond burano kata dok ni moko kuomgi bede rombe madito mag kuku mar ODM. Once that decision is made, whether you had a different opinion, that is up to you. But if the party membership there in that committee who are leaders with you have defeated you and that becomes a party policy, you have no right. You have no right to come out yourself and start opposing the same resolutions which are passed in your presence and which you have yourself come out as the SG of the party and read out to people. And you read them out and then you go out and start opposing them. Kineno, Oburu bende nomedo ni duond bura mar ODM ok nyal duok chien gi moko kuom josiasa mowacho ni ok omiyo duond burano luor kowacho ni kindegi koro oserumo. What we are not going to allow is indiscipline. I'm not going to allow indiscipline. And I'm not going to allow people to go out of democratic principles. Because democracy does not mean chaos. And I'm repeating it. Democracy does not mean chaos. Democracy has rules. And one of the cardinal rules of democracy is that the minority will have their way, and the majority will have their way. Mano bende, jatelo nokwedo wach manyocha gavana Masia James Orengo owacho mar landre owuon kaka ogai mar ODM kojiwo mondo many yore moriere mag bedo ogai mar duond burano ni mar gisani pod ongirore komno kendo en ruath moromo jok. You can be a party leader of the trees, you can be party leader of the birds, of any other party, but you are certainly not the party leader of ODM. Oburu Oginga is the elected party leader of ODM. And if you think you have any other way of taking this thing, I tell you, oh. Korka kore, jatend migao mar omenda John Mbadi nokwedo weche maliekore ni keny mantiere kind ODM gi UDA weth kowacho ni ODM gi UDA biro tiyo kanyakla nyaka bang' yiero mahiga manyien. Of some people thinking that there is some division between UDA and ODM. And I want to say it here clearly. So long as we are still there, the party ODM and UDA will work together up to 2027 and beyond. Kindeno, jaod bura manyando Jared Okelo nopuoyo Dr. Oburu kuom luongo romo mapiyo gi jatend piny William Ruto e kar jot mare mar twak wi duond buche ariyogo wach manosir kod jakom kamati mar bajet e od bura mamalo Samuel Atandi. People calling themselves United Opposition wanted to drive a wedge between ODM and UDA, which is the party in government. It called for the wisdom of our party leader, Dr. Oburu Oginga, to convene a very quick meeting in State House yesterday to resolve all the outstanding issues, including propaganda as propagated by our opponents. So we want to thank Dr. Oburu Oginga in a very special way and thank the President of the Republic of Kenya for heeding the call. Wate, nyocha wasewinjore ni wan kaka oganda Luo wapodho e tiend Dr. Oburu Oginga. Akian josakwa ube uyegi mano. Uyegi ni wapodhi i Dr. Oburu Oginga. To Dr. Oburu Oginga emano loso broad based government. Nyocha sewachonu. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Kweth ma kwedo piny owacho manie Limbe County ma Kwale dwaro mondo piny owacho rang chenro mar chulo joma nohinyore kod mane owito ngimagi kinde ng'anyo. Giwacho ni omenda moket ne chudogo ok romre gi lal mane jogo yudo. Bende gisewo piny owacho ewi nengo ngima mani malo mag chik ni mar osebed ka iketho nyingi e weche mag mautano.
Kweth maketo sirikal tesre ne nigi weche modhuro e limbe margi e kaunti ma Kwale. Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa oseyo sirikal kuom tiyo arietha gi mwandu jopiny. Minerals iko Mlima Hill inatosha kujenga mashule Kwale, iweke barabara, iweke maji kwa kila boma na stima. Kasongo na Joho wamenyakua Mlima Hill, wameshikana na Wachina, wana harvest hiyo minerals, wanauza hiyo pesa, wanajisaidia. Kagidoke wach chulo jong'anyo, Kalonzo Musyoka wacho ni omenda moketi tin okromre gi hinyruok kod lal mane jogo yudo. Hivyo kusema milioni 3 ni kama kudharau maisha ya watoto wa Kenya. Kwa hivyo nasema hapa, tukiwa hapa Samburu leo Kwale, minimum iwe ni milioni 10. Bende gimedo seyo nengo mauta mane omedi magiwacho ni medo nengo mar ngima. Mafuta ikapanda up, hapa nauli imepanda haijapanda. Sasa pipeline iliyokuwa inatoa mafuta hapa inapeleka Uganda pia ameuza. Ameuzia Museveni wa Uganda pipeline yenu ya Kenya. Refinery imeenda. Na ati anaambia Museveni, wewe nunua pipeline, alafu mimi nikuje nikujengee refinery. E kaunti ma Kirinyaga, jaten PLP Martha Karua bendo seyo sirikal ni ok ng'i pek mar ngima mahinyo jo Kenya. Ile shida tuko nayo hapa Kenya ni ya ufisadi na kutojali sheria. Pesa yetu ile inakusanywa kwa kodi inatumika vibaya na mabwenyenye wale wamechaguliwa kwa serikali na marafiki zao. Serikali ya Martha Karua na PLP itageuza hiyo yote kuona ya kwamba sheria za Kenya zinafuatwa. Jopuonj mag riwruok ma Kuppet bade ma Homa Bay omedo mako chung' motegno ni poni piny owacho kale migawo ma somo e pacho ka ok okete tim ng'ur moko madito ma gisechalo negi ma bende injo jopuonj to ok gibi dok e skul joma manyien ma yawa yanga skunde ma pacho ka ne somo mar tamar ariyo. Ma en kata bedo ni odiochieng' manyoro migawo mar thieth kod SHA noketo winjruok moko e wi okumba thieth mar SHA mar jopuonj. Alia Beach miwaler. Kata odoko ni odiochieng' manyoro kuku mar Kuppet ne oketo winjruok kod migawo mar thieth e pacho ka e ng'ur ma jopuonj osebedogo e wi okumba mar thieth mar SHA ma gisebedo ka giywak ni okony thoth jopuonj nikech pod ochunogi mondo gidonj e ofukegi mondo ka giyudo thieth malong'o osiptende mag piny owacho kaachiel kod mag ji giwegi. Telo mar Kuppet bade ma Homa Bay ka otelegi kod jagoro margi Thomas Odhiambo omedo golo ywak margi e midhiero ma jokanyo magi osebedo ka neno ka okoni osiptende manie kaunti ma Homa Bay ma jopuonj ma Kuppet yudo chenro mag thieth nok mokalo kendo hinyo jopuonj ma ka sirikal ok owinjo ng'ur margi to gibiro ng'anyo tich juma manyien miyawo yange skunde pacho ka. Hospitals momiwa manyalo serve e Homa Bay County okoromo. In each and every sub-county, wadwaro hospitals kata mana boro. Wayudo mana ka hospital mobedo en panel den mana chiel in each and every sub-county. Manyalo offer the SHA comprehensive. Wan gi kwayo maduong'. Hospitende gi nyaka medi, insurance bi nyaka bed comprehensive ne japuonj ma Homa Bay. Ma wawacho ni mago koko timre, to wach klase ma wabolo. E twak margi kod jofwamb weche bang' romo margi, jakom mar Kuppet kaunti ma Homa Bay Peter Otieno to seyo sirikal kokalo migawo mar somo kuom siko tugo kodgi tuk paka gi oyieyo ka okoni jopuonj manondike yor orak nyaka ndike yo mongirore kaka ne do osegolo ng'eto. Osebedo ka timore e puonjwa ka nitie moko mok beyo. To sirikal ma wan godo sani ben sirikal ma jaoyuma. Kot osebet piny mosewacho ni ndiko ji orak ok en gima oluwore gi chik. Mano gima notimore dwe mar adek higa mar 2026. Sani koro skul yawo ne tam mar 2. Sirikal oling' thi ka gima nogi somo judgment. Wadwa wacho kaka Kuppet Homa Bay ni ka jogewa manondik e tok chik kaka interns ok ondik e yo mayanga e samidhi yaw skul ni to ji dhi neno matek. Bende giseyo duol mochune penje pacho kandi nek kuom rem chulo jopuonj manochune penj mar klas 12 ma higa mokalo omenda magi mabalang' kendo medo mako chung' motegno ni jopuonj ma junior secondary nyaka chung' kar kendgi maka sirikal ok owinjo ng'ur margi biro chunogi mondo gibol gigi mag tich piny. The moment mane ukawo jopuonjwa muketo mong'iyo penj kendo uchako ukawogi ma gidhi ginono penj, mano budget mano oseketi. Wapenjore kendo wapenjore e yo
ma ok mar tugo ni pesa manoket mar chulo jopuonjgi gi supervisors gi nodhi kanye ni ka wabiro chako ni koro wawuok oko ni koro jopuonj ok dhi skul wakwayo the community mondo wuog oko nikech mane yo makende ma sirikal ni winjo. Wabiro kae ka wan gi kwayo kendo ywak maduong' kendo kwa wacho ne sirikal kokalo kuom Ministry mar Education gi employer marwa TSC wawacho okang' achiel ni junior school dwaro bedo kar kende. Kodwaro bedo kar kende king'iyo kar telo mare, king'iyo kar location mare wakwayo ni sirikal mondo consider mano. Jopuonj ma Kupete bade ma county ma Homa Bay oramone pone sirikal kokalo bade migawo mar somo pachoka ogochopo dwaro magiseketo negi to juma manyien ok bi dhi nyime kod chenro mag puonjo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kapod wantiere Homa Bay, jakom duond bura mar ODM Gladys Wanga okone rowere ma pacho kama pok ondikore kaka jalut ombulu mondo yie oti kod thuolo manok modong' mondo mi gindikre ka okoni mane yo ma duondgi nyalo winje yiero ma biro. Wanga mane loso alap tuke mar Raila Odinga e boma Homa Bay okoni yiero ma biro rowere biro bedo gi duol mar yiero kitelo ma gidwaro manyaka ginene gindikore kaka jalut ombulu. Okoni kaunti Homa Bay kaber nego chopa tamalo 100 mag jogo ombulu manyien onyiso rowere kaunti ma pok oyudo ombulu mondo mi orure gi chenro ni mondo kik wegi oko. It is today, Friday, Saturday, Sunday, Monday and Tuesday is the final day. As Homa Bay, we are now at about 65% of our target. We want to reach 100% of our target, which is 62,000 voters. So I want to ask all the young people, penyaneja badini peingi kura. Mko kali vijana? Mko tayari? Yeah, we have to be ready. We have to be ready because we have to move our country forward. And we have made a conscious decision that we are going to bring the country together and move the country forward together. We are in the broad-based government. We're going to come together there and we're going to move our country to the next level. So tunasimama imara, tunajipanga, tuko kadi, tunajipanga na vijana wetu. We want our numbers up there so that we can make sure that next year we make the change that we want for this country. Tend County ma Kilifi koni gimor gi chenro mosebedo kadhi nyime machiwo puonje wach EMO hiu gino magikoni miyo kwan jopuonjre magamo EMO yudo chien kowuok e kwan 21 nyaka 15 e thuolo mar higni 3 mokalo. Lipot mane ochiw nonro yango ni nyithindo manyiri bende koro sani ni thuolo mar twak e weche mag ria gi jonyuolgi kaachiel kod kindgi giwegi. Gino mikoni ne ok timre kinde mokadho nikech wich kuot chenro ma itayo gi riwruok mar Community Health Promotion Fund ne ochaki bang' yangore ni kaunti ma Kilifi ema ne otelo pachoka gi kwan mathoth mag jopuonjre magamo EMO hiu. Gino bende ne nyayo duoko maricho mag penje kaunti no. Of the people who sexualized 10%. 3 years ago wakiingia hapa tulikuwa na high number ya teenage pregnancies in Kilifi South. But for the last 3 years tumeona hizo namba zikirudi chini na tunashukuru sana sababu watoto wameweza kuelimishwa na sasa wanaweza ongelea mambo ya sexual reproduction bila uoga. Wanaweza ongea even in their clubs ambazo wameanzisha kule shuleni. Kwa zile safe space ambazo tuko nazo kwa community tumeona kwamba vijana wanaweza ongelea mambo ya kujikinga. Tangu tuanze huu mradi tumeweza kupunguza ile proportion ambayo tulikuwa tunaona kwamba ni ya teenage pregnancy katika sehemu ya Kilifi, ambayo tumetoka katika ile percentage ya from 21% tumeweza kuirudisha mpaka 15%. Walipokuja tulikuwa juu sana. Zile takwimu zetu za Department of Health tulikuwa tuna around 19.2%. Ikakuja ile survey ya 2022 na ikatuonyesha kwamba tumeteremsha hadi 12.5%. Kwa sasa tuna range around 14%, hapo ndipo tumesimamia. This is not something we can say it is solved once. We need to sustain the gains. And I'm just calling towards many stakeholders, development partners, and even our local partners. Let's team together one voice to sustain the gains, and we also upscale this to other areas of the county.
Jogo makendo ratiro mag joma nitiere kod ng'ol mar obwongo mong'ere kaka autism dwaro mondo piny owacho keto kenge manyalo ne nyithindo modak kod ng'ol mar obwongo yudo thieth madwarore, somo kod ratiro gi mamoko. Jojuma nigi ler. Kwan mag nyithindo ma inyuolo kod ng'ol mar obwongo medre piny Kenya kaachiel kod kata piny mangima. Lipot mogolo rogno mar thieth e piny mangima, The World Health Organization yango ni kuom nyithindo maromo 59 ma inyuolo, achiel kuomgi inyuolo kod ng'ol mar obwongo e piny mangima. E piny Kenya, lipot mogolo rogno mar Autism Society of Kenya yango ni achiel kuom nyithindo 25 ma inyuolo bedo kod ng'ol mar obwongo e piny Kenya. Kata bed ni okenge mopogore opogore osebed ka iketo kod rowego mago mag piny owacho kod piny owacho yudo thieth, somo kod konyo moko ne nyithindo modak kod ng'ol mar obwongo pod ok osebedo mayot e piny Kenya. Gi jolony mopogore opogore mana kaka ineno speech therapist, psychologist. Koro tim ni eri konyowa mondo mi wawuoth gi jonyuol from seche ma janyuol ofwenyo ni nyathi nitiere gi shida nyaka chopre kama koro oseyie ni mae kaka ngima nyathi kendo koro dwa wuotho gi nyathine kaka en no. Melvin Awuor men ni nyathi ma odak kod ng'ol mar obwongo wacho ni safar mar manyo thieth ne nyathine mantie kod ng'ol mar obwongo ok osebedo mayot. Pok odhi skul nikech en non-verbal and dependent on me, okochiem kende, chobe ane mang'iye. It's expensive because sasa vile because akona autism kumweka kwa SHA ni ngumu kwa sababu bado sina ile certificate. Hiyo certificate utaitishwa namba ya disability na sina. Oyuago pek mayudo jolony, pek mayudo thieth kod konyo moko ne nyathine ni masani nitiere kod higni 6. Therapy mowinjore kode, then ka wanyalo yudo diapers. Akwede kind oganda kod koso ng'eyo kuom jonyuol kaka ginyalo rito nyithindogi modak kod ng'ol mar obwongo bende osekelo pek e yudo kod nyithindogi ma inyuolo kod ng'olni. Early stage of diagnosis when it comes to autism, it's actually kind of difficult to revert the effects, but the most thing we can do is teach them how to adapt sasa, because maybe with the autism affected their speech, you can't take them through speech therapy at a later age because now they have what we call tongue tie. They can't actually speak as normal. So what you can do is maybe if they want to sign language, now you teach them that because that is easy to adapt. Okinyal ng'ato wacho ni manigi autism machal kamae. So in the spectrum there are two ways you can identify different parts of. There's the social part and there's the intellectual part. So there are some that intellectually they're just okay when it comes to autism. Lakini kingio matut iboneno ni socially ngama nigi intellectual property no bedo retained and gi autism socially awkward oko relate gi nyithindo aka joma normal relate godo oko loud noises oko gik mamule kata lewni and gima specific morwako like they get easily irritated. Nok ma jolony manyalo timo ruecho puonjo nyithindo modak kod ng'ol mar obwongo wuoyo mong'ere kaka speech therapist gin moko kuom dhieche ma nyithindo modak kod ng'ol mar obwongo pod kaloe. Wakwayo the county governments mondo employ speech therapist, occupational therapist and multidisciplinary team matiyo gi nyithindo gi nikech jonyuol wuok mabor kaka koro speech therapist I don't think ni nitie moro within Migori County. Cynthia Cheme jalo jiwo mag tiego nyithindo mantiere kod ng'ol mar obwongo mondo ging'e wuoyo bende kaka speech therapist wan jonyuol modak kod nyithindo gi mantie kod kit ng'olni nitiere kod ting' maduong'. Iwuo godo gi dhok achiel iwinjoru e uduka. Wawuoyo gi dholuo, wawuoyo gi Kiswahili, kusoyo gi Kiingereza. Dhok achiel ni ema wuogo gi nyathi kosedo dhok mokwongo to mar ariyo obo yudo mayot ahinya. Gimoro kendo TV mwakete nyithindo ma nyathi sani TV ema ng'iyo nyathi. Ng'eni TV wuoyo to kama nyathi opportunity mar wacho, mar duoko wach. Koro kaber to waloro TV, wakanuru tablet, nyathi otugi jowetege, nyathi owuo gi jonyuolne. Kaka yo man jonyuol kod ji mamoko ma odak kod nyithindo mantie kod ng'ol mar obwongo oyudo kony kawu kuom jolony. Jatati warogno mar Ray of Hope, Caroline Kisuge, wach ni gibiro kod lony manyasani man giyudo kony kamoro amora ma gintiere ka gitiyo kod yor lony manyasani. Ore gi dwaro gi medruok waketo koro sani wayawo gimiluongo ni e-neurodiversity ma en digital platform ma koro wadwa tiyo godo ma wageng'o jonyuol mondo kik girom gi jok ma
ok professionals. Wakelo professionals kanyakla mondo watim tele advocacy. Ma dhi nyiso jonyuol ni mae jalony mar puonj, mae jalony mar speech, mae jalony mar ruecho. Koro onyalo ndiko message, onyalo go sime, to watude gi jalony mondo miticho bed mayot. Magi gin gik monyalo go sime kata onyalo ndiko ne jalony wa e platform kanyo, to nyalo konye moko chuno ni nyako ringa mochopo hospital. Nitie jolony mabro duoko, to waketo bende gimiluongo ni AI be nyalo duoke kanyo kapod waonge. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwaromogi tok lipot moke county ma Migori wa kao yueyo kawaduogo weche mag tuke. Biro machiegni e Ramogi TV. Chiruni dwar suru. Nonsense. Jotend county bedo keto kech mbele. Boni chulo gima boni dwaro. Ogimoro mrodi tijwa kata gima nyuolwa dwaro. Maua ma plastic atero kanye. Chieng' wacha dieri ok en chieng' dhao. Ng'anyo chakre kiny. Ang'o marach ga kodi mama? Pamela, abiro arrange for everything. Abiro chulo gimoro mora medwaro. Peso bondo en pi wang' jolupo e nam kae. Pesa en pesa Otieno. Jotiende modonjo nyathina, jotiende kwelo. Achiko were mbi Yesu. Kabisa. En galemo mar okombe kose mar glass. Mana e Ramogi TV. Sisi ni Arsenal, damu mbavu mpaka na mifupa. Hatuwezi shtuka, ligi tunapita nayo. Arsenal, damu mbavu mpaka na mifupa. Hatuwezi shtuka, ligi tunapita nayo. Dial *811*575# to get Arsenali Damu as your skiza tune. Machiegni Nyakwaromogi ntiere wach mosebedo ka ndikore kanyo e wang' jowi mari motenore kod weche mag FKF tende kaachiel kod gigo matimore. Mana lidhni mana matin ka ching'iyo kanyo inoko ndik kanyo ni jatend FKF Hussein Mohamed ochungi e tich ma tiende ni obro bedo tenge matin kuom kinde kakare ibro kawo kanyo kod jalupne McDonald Mariga. Ji ochiko kuom 14 ma ochung'ne duol no ma bende konyo ta FKF manonek ne ogombulu kendo keto sei mar mondo mi timne nonro ka kinde mitimo nonro to bedo tenge ma tiende ni bro tim nonro kotenore kod chilo mosebede kiwache ma imiene godo e weche mag tiyo marach kod omenda mano bagodo tuke mag chan e pacho ka omenda makwane romo shillings $40 kod 2 gesani McDonald Mariga bro kao kare e yor kojoro mane wach mabende choponwa gesani parne ya ng'at manen jakom mar FKF kara ker mar FKF ne Hussein Mohamed gesani McDonald Mariga bro kao kare kochunge tich obedo tenge matin ka itimo nonro weche mopogore kama oting'o omenda mar shillings $40 kod 2 mane bagodo chan e pacho ka. Lipot motenore kod mano bro kelni weche manyien mag tuke mabiro mbele kanyo. Tuke mag Bensouda Cup ochope finals mage kawuono kama tim mar Malindi FC wuok jolocho picha dula mar jomachuo ka tim mar Nyiri Marangwe Sportive wuok jolocho kidieny ma joma mine finals mane bage pap mar Raila Odinga. Malindi FC ne tim masungura mawuok ka chung'o bura mande wagola 1-0 ka tim mar Nyiri Marangwe Sportive FC ne olo tim mar Kaditonge mawuok Kasipula picha chongo. Tuke makamago osebedo kadhi nyime Wards 40 manie kaunti ma Bay kendo ne okelo kanyakla tuke mag adhula mag jomachuo kod joma mine. Netball, volleyball, lakini tuke mamoko jad bura ma kaunti ma Bay Jeso Sogo okoni tuke makamago okelo mar konyo jo talanta mag rowere kod kelo gi kanyakla ahinya to e kinde mag piny owacho. Ok
ena gwenyo tielo mar adhula to en tournament manigi tiende miluongo ni youth engagement, health and wellness. Omiyo nyaka ne lor sikul nyithindwa e wards 40 e county mangima kochakore Kabondo manigi wards 4 maluongo ni Kabondo East Ward mawachopo nyaka Mfangano, Suba North, nyaka Gwasi South. Yogoyo mpira e okenge te. Ko tournament konyo youth maber nikech wan club wano wan gi nyithindo mang'eny. To sani youth obedo engage maonge activities mora mora maricho. Iyudo ka nyithindo dich gi mpira makata kuo mora mora onge, nyithindo gocho maber, koko onge, parents gi omor kabisa kendo support gi maber. Tim Suba United ogoyo okang' maduong' tok bedo gi tuke mag osiep gi klabe madongo matugo lige pachoka. Tim mawuok e gwenge ma Suba dok dala gi puonjruok mathoth kata doko ni giwuok maonge loch e tuke gi adek mane gibedo go kuom juma achiel. Tim Sopo. Club mar Suba United otieko tuke magi mag osiep magisebedogo kuom juma achiel gi klepe matugo lig maduong' pacho ka kama oting'o joloch mokalo Police FC, Kariobangi Sharks kaachiel gi club mar KCB e tuke mane obagi pe mopogore opogore buore Nairobi. Timno mane oyier tok tuke mag Suba Lowlands mane obagi giko higa mokalo kelo kanyakla jotugo mawuok e gwenge ma Suba. Sani giloro school sama gine school giloro school chances mag nikech ginyalo timo timbe moko maricho e kor gweng', koro wakwani mondo gikaponi okel gi Nairobi ka at least nyalo konyogi, ginyalo talents magi nyalo bedo nurtured. Bedo maonge gi lony mararieya nokelo pek ne tim mar Suba United ka ne ologi gonde 7-1 e tukgi mokwongo gi klab mar Kariobangi Sharks e lap ma Utalii Ground. Timno ne geto yudo duoko mopogore, kata kamano ne ologi gonde 8-0 gi Police FC kapok tieko tukegi mag osiep gi klab mar KCB FC mane oloyo gi gonde 6-0. We have raw talent because you go down there. I think you look at where did Blackberry came from? Down there at Sindo or Suba. There are a handful of players that are coming from grassroots. It's only that I think we've not reached them out. And I'm so happy that you guys from Suba to Nairobi, this is a great job. Tukegi mane ochan gi patron mar Police FC Laktar Raymond Omolo en mar miyo rawere thuolo mar nyisore ne jomany talanta gino mabiro miyo gi thuolo mar yudo klepe ma ginyalo tugo higni mabiro. Tournaments ma watimoga e Nyanza mangima kata pinywa mamwalo owinjo wakwanyo nyithindo moko ma higa ka higa wakelogi Nairobi ka. Mana e ranyisi makoro watimo sani ni kendo waduoko ne Dr. Raymond Omolo erokamano. Mae gima owinjo watim. Tournament ka tournament owinjo gol nyithindo ma talanta gi bendi bet ni malo matine mpira mondo bigi nyis tukgi Nairobi ka. Kocha mar timno George Otieno Solo nopuoyo kang' makamano kendo jiwo sir ne jotugo ahinya to mawuok e kor gwenge. Solo lero ni kinde ochopo mar klepe wuotho e kor gwenge mondo girang mich rawere gino mabiro konyogi e duoko chien omenda mathoth magitiyogo e nyiewo jotugo. Huko mashindani tunataka anga serikali waweke mipango kama hizi kwenye programu yao, walete scouts wakuje kule chini waangalia vijana wetu wale wazuri wampatikana, serikali iangalie vile inaweza wasaidia kama nchi zingine nao pia zile wanafanya kusaidia vijana wadogo na kukuza talanta, mpira iendelee. Yes, maumi wa moral maber kod jotugo nikech kata ka gidok dala kacha koro gidok gi moral ka giwacho ni wabe kara wanyalo nikech joka watugo go to ndio ntie areas mane gilemewa to wabe watimo maber ka lingana gi uwesowa koro miyo gi moral bende maber zaidi. Bang' bedo gi tugo e boma ma Nairobi, jokanyo mag Suba United pod gi chenro mar tero jotugo gi e pinje maoko. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Mane mokelo giko mar miyo weche manyien chenro mar ang'ichwelo warom koromo saa 3 e chenro mar Oimore wantie kod sigana mathoth kaachiel kod gin kanye abogo ni sigana mondo ng'eni to Mashemeji Derby nochakre karang'o tang'o momiyo osebedo gi liet machal kamano ibo yudo kanyo saa 3 nikech chieng' Jumapil nitiere Mashemeji Derby Gor Mahia kaachiel kod AFC. Mane mokelo giko nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa ne Liz Otieno.